En gana maranya korom gajuang ni rio maber machigne cheno ni mar migago tarika na para kod 9 dwe mar auchiel gana ariyo prario kod ang'wen kabende twak mar paro mar chik mar omenda medo dhi mbele e od bura ma pacho kae. Sema bende thoth oganda jo Kenya pod ntiere e apeyni anya to gweng'a Mombasa kabende ging'anyo kotendre kod dwaro ni mondo wit kucho paro mar chik no mar omenda. Magi to ekone cheno ni mar migago to mokwongo magi thund weche. Od bura mamalo kawuono chako twako i paro mar chik mar omenda magana ariyo prario kod ang'wen. We are the youth of the Mombasa. Watu wa Nairobi walitupigania jana, leo ni sisi. Tunapigania kila mtu. Ng'anyo mag kwedo paro mar chik kawuono gotach e boma ma Mombasa. Jokanyo e jiwo nywak lwedo kendo ket kare chenro mag rito ratich nyithindo e gwenge Mathurka. Od bura mamalo chaka yanga twak e paro mar chik mar omenda ma higani ka kweth maketo piny owacho tesre e ramone paro ne nyaka witoko kendo chak manyien kamago ma Kenya Kwanza wacho ni lokruoge mano tim nyoro oromo. Wawinje kaka twak dhi mbele od bura. Kwa mwajonge ntoka mabende pod dhi mbele kaka manang'no ami kuku magesia bende koro angia yweyo matin. Rawere ne jowo koko e kaunti ya Mombasa kendo bago ng'anyo mar kwedo chik mar omenda magana ariyo prario kod ang'wen gana ariyo prario kod abich masani opedhi e nyim od bura. Rawere go mano ochako ng'anyo mar gi apaya mamoi e chuny boma Mombasa jokone gidwa ni od bura kik kadh chik no kendo giseo paro mar dwaro timo ne lokruok. Ne ochuno bila donjore kuomgi kendo keyogi kod iro malongo wang' ka gikoni ne ok giyudo kwayo mora mora mar bago ng'anyo makamano e boma Mombasa. Koth mapek mane chwe Mombasa ne okomono gi dhi nyime kod ng'anyo go ka giluore boma mangima Mombasa. We are taking charge of our education, our hospitals, our roads, our entire ministries. We want to take charge. It's time na tumechoka kudanganywa. Mr. President, this goes to you. Ulituahidi kwamba utaangalia maisha ya hasla. Kwa kweli hivi ni kuangalia hasla kweli? Mnaingia kwa payroll yangu mnataka kuchukua nusu. Hapana, tumekataa kama Wakenya na tumesema haiwezi kabisa. Sisi ni wakazi wa Mombasa. We are the youth of the Mombasa. Watu wa Nairobi walitupigania jana, leo ni sisi. Tunapigania kila mtu. I'm here as a Kenyan. Hatuna violence. We are fighting for everyone hapa. Ati saa shamba zote ni zao tuna list. Imekuwa nyumba. Pad Karenyamu jana ulisema unatumia tampon. Tutaona. If you have power or we have power. Democracy is power of the people, for the people, by the people. Wananchi wamechoka, vijana ni wakati wao. Hakuna chati cha wakareketwa wala nani. Hawa ni vijana wadogo, wamesema enough is enough, wamechoka na hii nchi na wataikomboa nchi yao. Kwa hivyo vijana Kenya nzima wamesisumuka na mambo bado. Kwa hivyo ndio hivyo Mombasa ilivyo na maandamano yanaendelea. Maandamano hakuna, tafadhali. Let us be peaceful. Mkitaka maandamano muandike barua ikuje kwa ofisi. Tunaelewana pamoja? So kama OCS na barua yenu. Tunaelewana? Riwruoge mochung'ne ratich nyithindo e kaunti ma Siaya dwaro mondo mi okal chike matayo ratiro mag nyithindo ene ni odwok piny rochruok mar ratich gi kaunti no.
Jochung' e weche nyithinde kaunti ma Siaya Kennedy Kiribwa ojiwo sirikand counties mondo mi okal chikego e yo mapiyo mondo mi oduok piny rochruok e ratich nyithindo moseidho ahinya ka giseyudo cases maromo 1,800 e kaunti no higa mokalo kende. Jakom riwruok joma mine e od bura ma Siaya Scholastica Mado ma bende en MCA ma ward ma East Alego ma osiro wechego kendo oyango ni ochano mar kalo chikego e yono mapiyo e od bura. Jaod gavana ma Siaya bende ogolo ywak mare medruok e tuo mar ayaki kod midhiero mamoko ka koro nyithindo matindo mako iye. Ochano mar tiyo kanyakla gi od bura. Jotelo gi ne lose romo mano bagi mbalariany ma Ramogi Oginga Odinga. A total of 1,806 cases that were reported in our offices where the rights of the children had been trampled on. So among the 1,806 that I've talked about, 660 neglect, 151 abandoned children, 83 children defilement, and 23 children emotional abuse, among others. So we still have some challenges that our children are still facing. In Siaya, particularly on the area of gender-based violence, we are still not doing well. We need to put more effort, and we assure you as the Assembly that the Executive please hasten to bring to us any policies that will strengthen the area of protection of our children. And also, Mr. County Commissioner is here. We want to plead with your office to help us in the enforcement of the law. We must train people to be able to understand and to provide solutions to the challenges that we are facing as a county and as a country. So it's very, very important to align our curriculum to our needs. Jokanye sectors marango ratiro mag nyithinde county ma Homa Bay medo keto kenge opogore mag tieko midhiero marocho somb nyithinde county no ka bende gikwa jonyuol mondo mak motegno chenro mag somb nyithindgi kaka yor konyo e ting'o malo rang'iny mar somo e kind nyithindo matindo. Alia Beach nigi mathoth. Nyithindo e kaunti ma Homa Bay, jokanye riwruoge ma opogore mag piny owacho gi mago mok mag piny owacho makelo ratiro mag nyithindo medo tiyo kanyakla mar neno ni nyithindo yudo somo makare e kaunti ni ka githegore kod midhiero moko manyalo hinyo ngimagi. E nyasi mane obagi e skul primar Mandiru e kar chud bura ma Homa Bay town mar dhialo odiechieng' nyathi Afrika, jokanyogo wacho ni dwaro margi en ting'o malo rang'iny mar somo e kind nyithindo manyiri kod mago ma yawuoyi ka gikedo kod chandruoge moko ma himogi e ngimagi. Somo en gima muhimu kuom nyithindo ma jonyuol ok onego bed ni tamo nyithindgi terogi e sikul niwach en ratichgi mondo gidhi e sikul. To gima chakwa wacho maber ni jonyuol onego bed ni gifuato somb nyithindgi niwach somo e kifunguo mar maisha. Wasebedo kwa chiwo interventions kaluwore gi gigo mwaneno e ogandawa. Wayudo ni sani nyithindo weyo skul chon nikech chiemo iu, nyithindo weyo skul chon nikech HIV manyien, kendo nyithindo weyo skul nikech inyuomogi. Koro mae osebet ka affect the county government. Wasebedo gi community dialogue in our sub-counties, kendo wasebedo gi mentorship programs. Achiel kuom midhiero mamono jopuonjre ahinya to mago manyiri dhi nyime kod chenro mag somo e yo mowinjore en wach gamo yie ma oiu mamiyo thoth giwere kod chenro mag somo bang' ka gisekonyore, kendo riwruogego wacho ni gin kod chenro ma duoko jopuonjre ma kamago e skunde ka nyaka sani atamalo 30 mag jopuonjre ma kamago oseduoki e skunde. Dwaro ni mondo nyithindo te ma nyiri ma pono both komako ich kosenyuol to wadwaro ni giduoge skul. To mano en challenge ne Homa Bay County. Osebedo a very big challenge. Kech ng'eny jonyuol paro ni nyathi kosenyuol timanyo ne ng'ato kende kati koro obeta dala eno tiyo tije puodho nyise ni eno manyo ne nyithinde kaka nyalo timo. To waseyudo sani, for example, wantie gi gima waluongo ni safe space Wasamo Girls mantie Mfangano Island. Gima watimo en ni wamanyo nyirigi kendo ng'enygi ata malo 30 oseduogo skul manyocha onge skul to osenyuol, kendo gin joma osebedo ni sani ni skul kendo somo. Ni mondo wa promote dongruok mar nyathi mondo dong kaka dhano mondo mi chieng' mondo chop lek mare. To kama wantie ni wabiro mondo wa promote weche mag early learning, somo weche machon
weche mag tugo. Chan ma okwako miere mathoth kaachiel kod lwenje mag kit chwech bende en achiel kuom gigo mag yango ni osebedo karocho chenro mag somb jopuonjre e kaunti ni. Nyithindo mang'eny ok dhi e skul. Samoro bende janyuol kosechwanyore to gigo nyithindo instead nikech ging'e ni nyathi is very vulnerable. Kidhi e secondary schools ipenjo nyithindo man gi fee arrears mang'eny. Iyudo ni baba gi mama nopogore. Ng'ato dak kende, ng'ato dak kende. Ni ka wadwaro ni mondo nyithindo som to wachak gi ot. Wamiyo jonyuol dhok. Dhok ma wamiyogi kapok janyuol oyudo dhiang' to waluongo ng'ato from livestock office to gi veterinary mapuonjo janyuol ni endi kaka onyalo rito dhiang'ni komiye. Gimomiyo wamiyo gi dhok en ni mondo dhiang'ni korite maber to chagni koyudi inyalo us mondo nyathi moro yud school fees. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Migao makedo gi njore pacho ka NCTC dhi nyime gi chiwo puonj ne jopiny e riwruok margi gi apisa mag arita e kedo gi njore. Kolose Bamana Nyuki, jachung' mar migao makamano Fred Ndegwa, wacho ni chenrono geto geng'o rawere mondo mi kik migi puonj ma ok odhi kare gi jonjore kata jogo makonyo gi yudo rawerego. Olero ni ma e yo ma osebed ka itiyo godo ahinya gi jonjore rwako rawere pacho ka timbe mag maundu. Koso tije bende gilero en achiel kuom midhiero mamiyo rawere riwore gi timbe njore kama koro isingonegi ngia maber to ka gisedonjo to itiyo kodgi e timo timbe mag njore. Komishona ma kaunti ma Laikipia Onesmus Kiatha omedo lero ni gisebedo ka giloyo yore ma gitiyo godo e kedo gi midhiero ma pacho ka kod njore. Tunajadiliana kuhusu hali ambazo zinaweza changia hasa kwa watu kuingia katika mambo ya ugaidi. Tunaangalia mambo kama hali ya elimu, tunaangalia mambo kama hali ya kiuchumi, tunaangalia mambo kama mahusiano kati ya usalama na wananchi ama uhusiano kati ya vijana na wakubwa wao. Mambo haya yote hapo awali yametumika na kusukuma vijana hasa katika ugaidi. Lazima pia sisi tubadilishe mbinu yetu ya kupigana na ugaidi. Hao wagaidi ni watu ambayo ni werefu sana, na wakijua kwamba tumewatambua katika njia zao pia wanabadilisha hizo njia. Od bura mamalo chaka yanga tuwake iparo mar chik mar omenda ma higa ni ka kweth maketo piny tesre ramone paro no nyaka witoko kendo chak manyien kamago mag Kenya Kwanza wacho ni lokruoge manotim nyoro oromo. Atudra achiel kachiel gi jafwambo mar Walter Nyambaga mantiere od bura mamalo nyiso ni to seche nade Walter gene riyo makare nyiso ni twako dhi nade nyaka segi kotenre kod paro no mar chik mar omenda mag 2024. Walter. Lydia, piny igero kod mbaka, piny igero kod loso, piny ibero kod somo rieko. Jo od bura man kod rieko maleo, man kod ng'eyo e weche mag uchumi to kod mago molony gi ok malre kata matin. Ja od bura ma wendo Walter Owino nitiere kendi matut ma koro ong'iye paro mar chik mondo kik pisrinu ginang'o gine. Ing'eyo ni mokwongo erokamano kuom miya thuolo mar wuoyo wach finance bill manyo pedhi nyoro makoro wawuoye sani. Ing'eyo ni joma wadilgo gin joma wajanja koyieyo. Nitie gika giwacho ni gigolo ma dhi konyo jopiny. Ting'eyo ni gigolo mana gik mane jopiny goye koko manyocha ji osewuoye. To nitie matindo tindo moke iye kanyo ma ok giwuoye. Magi gik ma sama wawuoye ni koro wang'iyo moro ka moro, ma wang'iyo mana gi toothpick, ma waneni gimoro amora me iye kanyo, ma wayie ni ber ema wadhi kalo, maber madhi konyo japiny. To ma ok wayiego to pod wadhi mana wacho ni no kaka wasechako wacho nocha. Omiyo sani to en sama koro ikolo iye. Wadwa ng'iyo ni to ber manie iye ne japiny manoro wa ka enwa represente to en ang'o gini. Ema wadilgo sani.
Iwacho ni urange mana uchwe mana gi dho kalam mondo mi gimoro amora kikal. Nyalo bedo ni manyoro noge wacho ka nitie moko ma beto pisore to gini duong' un gi thuolo malach mar goyo mbaka maromo nade? Ing'eyo ni oduong' to en tich mosebedo kwa tiyo. Thuolo mar goyo mbaka nyaka ang'eyo ni en wach ma kabeto onego bed ni kiny kore goyo ombulu. So gima wasebet kwa timo anyoro mopedheni wasebet mana kwa kole. Masani kata kiwinjo reactions kata ina twak madhi mbele od bura ji wuoyo gik ma gisesomo mosekol manie iye kanyo e mbaka makoro ji goyo. So ok ni sani ema wang'iye, en gima wachako ng'iyo nyoro sama okele cha to pod wamedo ng'iye. Koro en sani to gik mwaneno ma ok beyogo ema koro iwuoye sani. Gik sama koro inyalo goyo ombulu to wago ombulu e gima wang'eyo ma wasenono maber mwaneno. Kuoni chamo mana kaliet konindo oro seche moko debed makare an ka kod jaod bura ma Madhare mondo mi apenje mana motenore kod chike. Aneno ka jaod bura loso ni nitiere twak moro manyo bedo e kind jatend piny kanyakla kod jaod bura mag UDA ka giwacho ni gigolo moko kuom fundi mantiere paro mar chik e kar dak mare mar State House. Ma gima owacho e yono motegno kendo asendo ka twak obede kindu kod speaker ni ok en gino makare. Chiko wuon wacho ang'o e golo moko kuom fundi mag paro kedoyo iye. Amendment gi kisungu lerno ni kama longo. Amendment gi kisungu wacho kama ni chik biro to biro e okange adek. Mokwongo iluongo ni somo mokwongo ma gino biro ting'isowa ni chik ma kama osebiro titere e komiti. Mano first reading osetimore. Kodhi kuro to gidhi subject to public participation. Public participation ema ncha finance bill timo kuom wige 2. To chik wacho ni ka gisetimo gindiko report to report ni dwarore ni mondo bi e od bunge to sipika kete lwete eka koro obedo report marot. Koro duokruok mane nitiere mano bedo raised gi Honorable Dr. Nyikala en ni ka gini ne poko kele od bura ma speaker poko kele lwete to gini odhi e od State House makoro speaker ne temo ng'ado ni mano gima onge e report maka machane caucus machal mana kaka un bende notimo caucus. To chik wacho ni report kobiro kosebedo e finance committee tikele e yod bura koro obedo debated. Koro gik mane gitimo State House ka maka wawach ni maka gik mane gitimo kigin ma wawuondre ni wan wakia maka gik ma wan ok wanyal wawuoyo e wi report kaka nobiro e yod bura. Bona nitiere paro mar jood bura mabiro bedo godo mondo mi ochwal ni gidwa ni mondo magwe thoko mawe to kod ma timne lokruok. Ka jaod bura ni kod paro maket kod mane otimo nang'o mondo japiny obed go ging'eyo. Mokwongo wawinjre ni wate wa represent jopiny miluongo ni under article 95 wa represent interest ma jopiny matiende ni wan gi teko mar representation gi law making kod oversight. Ei matiende ni jaod bura ka od bura nigi thuolo mar mondo mi koseng'iyo chik mobiro kaka finance bill onyalo keto request mar mondo mi otim amendment kuonde maricho. Mano chik manitiere kendo ratiro mar every member of parliament. Mak mana ni kaka Azimio bende nitiere gimoro miluongo ni collective responsibility gi applying the whip. Nyoro ne waromo kaka Azimio to the whip ma osebedo applied ma ene position ma the official position en ni wan wa oppose bill. Kawa oppose bill matiende ni wan wadhi e paucha ni wadwa dhi nago joka to wago gi piny mwarodhgi gi finance bill no magigore piny. Ka gigore piny gi finance bill cha matiende ni kora amendments kata lokruok moro amora onge. But kadipo ni kanyo gibedo gi numbers magitamo wani okwago bill ni piny. Koro wachak wabiro retreat mar mondo wang'i niya ero gi kadhe kaka second reading ni. Wadhiye committee of the whole house. E committee of the whole house ni amendments mage madwaresi kuom jopiny mabeyo gi maricho. Mar mondo mi kik bed ni koro gini bro kadho to moko mane giwuondore ni mawaweyo. Adwa miyi example achiel mar jopiny man mondo mi ong'e. Gisungu iwacho ni the devil is in the details. Jogi no biro gi gimoro miluongo ni red herring. Gikuong giketnu gik maricho jopiny oywagi kasto gibro biro to giwuondore niya aya wachiko itwa wagolo magi. In the process nitie sum moro mathin ma jogi oketo 2 kata 3 moro. Achiel kuom sum no en 9 shillings
pesa siling 9 moketi kuom lita achiel mar petrol mar mondo mi gini kolokore odhi medo the cost of living, the cost of fuel, cost of electricity to gini en gima nyaka watamre mana achiel kuom sum ma jogo keto e amendments ko. Jakoro Mgajwang mana moko kuom gigo makoro gin kod thuolo mar twak kendo ng'iyo mar kare yono maonge balo wang'. Nigi nang'o gini ma post mono japiny ok obedo kod ng'eyo matut kakoro gibiro thuolo mana mar go mbaka pod malach nikech en kinde mar go mbaka kendo ng'iyo ni to gin moko kuom funi kod thuok paro mar chik mar 2024 kopo ni okale to biro bedo chik magi okenge ma sirikal biro tiyo godo mar choko osuru mondo riemb chenro ni mapile ka pile. Mak mana ni kopo nono lwar to wich bar biro dok ne sirikal mondo mi ochak ng'iyo okenge moko mag manyo osuru mar neno ni chenro mage mag dongruok ochopo kare. Pod wanatiere ka baradiri makar kende en ni Lydia nyaka ne wachop kendi lwasi mar mbaka maket kod mani chalo kama kich nie kod mo. Inyalo mana bilo mono kopo ni in bende ilwenyo kombe michopi. Kachiel nyaka e studio mar mono idhi nyime kod yudo weche manyien mosebagni kendo ikni. Kopo ni in kod penjo anyalo lwar godilo. Erokamano Nyawolta Nyambaga, ng'ato penjo kae ni to kare twak duogo saa adi? Iduoge saa 8 koso saa 9 koso saa 10 kapok awe idhi? Erokamano Lydia, gi seche giendi jo od bura goyo thuolo mana matin mar dolo kumbo nikech chal ka gima chal ka ni ombich ni odong' nono. Gikawo yweyo mar chamo migago. Toke to twak duoge e ot kendi saa 8:30 mondo gichak dhi nyime kod bilo wach gin giwuon. Kon gi koni gitwenyo wach ng'ato bilo wach gi nyawadgi kopo ni ng'ato lo wadgi kod wach to go mana ng'ete piny. Mane gima timore kendi. Nyambaga kachiel ka entiere od bura kendo en geno marwa ni pod odhi medo nyiso matut kotenore kod twak ma bende sani opedhi e od bura mamalo twak mar paro mar chik mar omenda. Erokamano Nyawolta. Wadhi mbele Nyakoro Mgajwang ateri nyaka e piny mar Tanzania kama piny Tanzania ochako gero od ohala mar orofa 27 e boma ma Nairobi. Odno biro nywando kanyakla apise opogore mag piny owacho no kanyakla kod mbetre margi. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi otelo nyasi mar yawo kendo chiwo od ohala no koyango ni odno en mano midhi ti gode nyayo ohala kind piny mar Tanzania kod piny mar Kenya. Jamete ma piny mar Tanzania mapacho ka Januari Makamba wacho ni apisno dhi konyogi e omenda modhuro mag chulo ne apise mag chenrogi opogore pacho ka komeo ne gibiro bende chiwo thuolo mag apise ne jomoko gino makoro biro miyogi yuto. Facility will serve as an abode for showcasing the vast investment and trade potential for our region. I want to take this opportunity to congratulate the United Republic of Tanzania for the mark of confidence and to prove that Kenya is open and available for investments. As we lay the foundation for this new venture, I am confident that it will become a symbol of our collective determination towards growth of commerce and investment as drivers of sustainable development and prosperity. Together, let us seize this opportunity to unlock new avenues of trade for our countries and peoples. We are here to make a very bold statement as a country that we want to be in Nairobi, we want to be in Kenya, and we want to be here for good. And we see this country as a safe place to be, a safe place to invest. We are communicating to the world that Tanzania and Kenya are not just neighbors. We are more than neighbors. We are brothers and sisters. Dakika 23 bang' saa 7 mar odiechieng' Nyakoro Mgajwang chenro en migago akawo yo macho kata kamano Karuth Nyathi Ochieng' wacho ni jo od bura omed chunga motegno kaeto wacho ni wach paro mar chik mar omenda ni dhinyo gana jo Kenya kik giwe jo piny gi wich liech. Wacho no luwo twak ka entiere umoja inako e county ma Nairobi. Luo John kantie kanyidoto mariwa wacho ni Ramogi TV kendo wacho ni wach mar finance bill ni koro chal ka gimo chomo Kapernaum. Wacho ni oyie gi paro mano gol gi oganda jo Kenya kachiel gi mokuom jo od bura mopacho kae. Olwal Nyakwaro Buogo to wacho ni migago chopo ne e yo makare entie kumoro ne Ulanda kaeto wacho ni gin kanyo gi Uni
oko kod obwogo. Eno bende ote mar jono lango kawuok Ruga kwa Bwayo wacho ni rawere okoso tich emomiyo gidonjo e timbego mag njore. Piny masani wacho ni rawere onge kod tije moromo omiyo winjo bed ni hirango mondo ne ni gibedo kod tije moromo mana kaka nosingnegi gi sirikal mantiere sani. Eric Sani ni kacha wacho ni intiere kodwa Gisli Kazui kaito Samuel Wodamani wacho ni migago ler kaka pile intiere game Luri Massive Isia County wacho ni Johnny Gen Z is the way to go. Mano en Wanjiko mayo wangi finance bill wacho ni koro en thuolo mabende jogo mabende winjo gi media gi piny wacho mowuok oko mar kwedo moko kuom chike to chikadi nola ni kacha ka intie Migori wayo matin man migago kikidhi mabor. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA. Go for it. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wacho to go kot to jibiro te Noero sort of dispute. kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa the compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno.
Nyalo bedo ni nyathina ni nuwuok dhi bayo kamoro. Sarab jit nosebiro kanyo kata nitie wach moro amora mosewachoni. Be mano en ori? Ok inyal penje penjono. It's time to strike back. Rated Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni kendo nyakora mga jwang chenro en migago wadhi mbele gi weche manyien. Jagoro maduong' mar riwruok mar jotich kotu odok ne paro mar chik mar omenda ma higani kowacho ni joma kwedo parono pok okawo thuolo mar some malong'o. Koloso kod jofwamb Tuoli okoni kaka kotu ne gindiko ne sirikal ewi pend chike matama kama oting'o osuru ewi mkate, osuru ewi nyamburko, kind mamoko kendo tok sirikal golo paro mar wito oko odiochieng' manyoro. Koro gimor Tuoli oparo ne jo Kenya ni Ruto nochikogi ni ok gibi tiyo kod hola e gero Kenya to mana osuru. Omiyo jo Kenya kik chak ywag sani. Tuoli ojiwo jo Kenya mondo omi ochul osuru kowacho ni jo Kenya biro neno ber mathoth. Bende ojiwo jotich mondo omi odonje riwruoge moyangi mabiro konyogi e manyo meto mar osara mondo omi ginyal dago ngima masani oidho. The president said he will not borrow. He said this country must be built by Kenyans. That he said openly. And even when he was campaigning, he said this country, we will build it with you. Tutajenga hii serikali na nyinyi, watu wa mkokoteni, watu wa bodaboda. He did not hide. He said you will be part of this system, which happens elsewhere in the developed world. Outside there, a half of your salary goes to taxation. We wrote a letter on bread, issue of bread and so on. Quietly, we complained issues about motor vehicles being levied, how it will affect people, medicines and so on. We wrote a letter after our economists having gone through on that one, and we expected the committee. We wrote to the chairman of the committee of which deals with the budget and finance in Parliament to look at it quietly, so that we can be able also to be heard through such like things. Wadhi kaunti ma Kisumu kwa ng'iyo mago mag thieth ni nyamrerwa maromo 2,200 kaunti ma Kisumu dhi nyime kod yudo tiegruok mondo omi giyud lony mar chwalo thieth kod hocho mowinjore ne jotuo e kor gwenge kapok gichwalo mangima gini kamarach mondo omi odhi one lakteche kuonde mag yudo thieth. Jatelo mongiore bad migao mar thieth kare migao mar thieth Mary Mudhoni oyango ne tiegruok ma kamago owinjore omi nyamrerwa go e yo malong'o mondo omi okonye kelo yot kutenre kod chwalo chenro mag thieth kod puonjo gande ewi weche thieth e gwengego. Mudhoni olero ni mano ka otimore ka dwarore to sekta mar thieth biro goyo ndamo madwarore yor thieth. Magi owacho kinde mana olimo kaunti ma Kisumu mar chuo wang'e kaka chenro mag tiego nyamrerwa dhi e centers adek e kaunti no kapok odhi e kaunti ma Kakamega kod Nandi e chenro nogo. Community health, and we rolled out 100,000 community health promoters across the country, and later on during the summit we added another 7,800. So in total the number of community health promoters on the ground is 107,080 across the country. In Kisumu specifically, we have about 2,900 community health promoters. To realize these things are not just something you can wake up one day and know them. It is paramount and it is important that the community health promoter is trained extensively, intensively, so that they are able to cascade the same information, health promotion at the bottom of the pyramid. Today we have about 2-3 training centers in Kisumu, and for my work right now is to ensure that the real job is being done on the ground. Jo handa swekra mawuok e boma mbita e jaloch maradeke pie mar kaching na kok mikelo kod kambi mar Coca-Cola. Jojo Dhiambo mane nitire kod mor oyudo mich mare ma $1,000 moyudo tok bede pie mar kaching mamiyo joma madho sote ma kambi mar Coca-Cola thuolo mar yudo mich opogore moting'o pesa aching mar $1,000,000. Dhiambo wacho ni odhi tiyo gi omendano mar gedo kod jiwo hande.
Hiyo siku ilikuwa saa 3. Nikishasikia hiyo nini? Promotion. Nikachukua karatasi nikaandika hiyo code. Sasa hiyo siku ya asubuhi nikiamka asubuhi nikaenda kwa job hapo nikafungua. Sasa nikaanza tu kucheza. Hiyo siku ya kwanza nilikunywa soda 2 hivi. Coke na Fanta. Ile ya Sprite. Nikicheza hivyo. Hiyo mara ya 3 nikicheza saa 2 usiku. Hiyo ikaenda hivyo. Sasa ikifika asubuhi saa 3:30 hivyo wakanipigia. Ati wewe ndio mshindi wetu. The third millionaire is being awarded here in Homa Bay County 10 more millions, 10 more millions out there for, for you back at home to grab. All you need to do is go out there, enjoy your favorite drink, check under the crown, send the code to 40111. It could be you winning the million, or you could be one of our winners of the daily prizes that range from 50 shillings to 100 shillings to 10,000 shillings daily. Okuma manyien mar thieth mar chef ok bi chiwo kad matching ne jopiny kaka mano mar NHIF. Chakre dwe manyien mano winjo chak ti kod okumba ne jotuo biro mana chiwo nambagi mar opande kendo keto yangruok kokalo lith lwedo mondo mi giyud thieth. Kaka Judith Omuni lerono, jakom mar board mar SHA Dr. Timothy Olweny mane twako jofwambo koni ji duto winjo lim ute thieth Huduma Centers apise mag NHIF kata ti kod simbe gi ndikruok mondo mi wuotho chakre kamoro achiel. En wuoth ma osebed ka igano kuom dweche 6 koro dar kowuok e okumba mar thieth mar NHIF nyaka SHA. Migawo mar thieth oseyango namba mar timo ndikruok mar bedo jakanyo mar SHA. Ndikruok ni ka opogore kod tiyo gi simbe mag ong'we yamo inyalo timie ute thieth, Huduma Centers, apise mag NHIF kata kokalo kuom nyamrerwa mag piny owacho. Ndikruok ni ok bi chiwie kad mar thieth kaka ne oriko NHIF. There are going to be no cards in the traditional sense the way NHIF cards have been there. People are going to access service based on their IDs. There's going to be a SHA number which is also allocated. It's not necessary that you remember it. The main thing is the ID. We have had cases where some patients have been treated on behalf of others. So now with digitization, it is expected that you are correctly identified. Omenda mag thieth okuma manyien opogi e kidienje 4. Ma okwongo en omenda ma otengne nyamrerwa ma en bilion 8 makata kamano iyango ni nyalo rem. 8 billion is the stipend that we are paying to the CHP, is the kit that we have given the CHP. In fact, the 8 billion that we are talking about, I think if we look at the provisions of the medications that we do provide at the primary care level, the figure should be ranging around 10 billion Kenya shillings. Thieth kuonde thieth mag dispensary kod level 2 biro bedo nono kendo ka oketie bilion 53 ka thieth mar tuoche matama to ibiro ketie bilion 20. When a Kenyan visits a dispensary, that is level 2, or a health center, level 3, then equally they are not expected to make a payment for the services at that level. And there you will get the basic services. You'll get testing for malaria and treatment for that malaria. Ideally, most outpatient services. That is the makeup of 53 and 8 billion. Manyien ma NHIF ongego mashadhi kelo oriwo thieth ne nyithindo ma ong'ol mondo mi oyud sir mar masinde kaka mag winjo, neno kod wuotho. Thieth mar lak sani biro bedo ne ji duto ma ondikore, jotuo ma oyudo masira mag apaya kaachiel gi omenda mar kano jal ma osenindo e kar kano ringre joma otho. Now we have assistive devices. That child and any other with a hearing problem, now they are covered under Social Health Authority. Our spectacles are assistive devices, so they are covered here. Walking canes, are they assistive devices? They are covered here. E kinde ma irito ripod sirikal e wi chieng' ma owinjo ndikruok orumie, okwaji duto mondo mi wuog oko mar timo ndikruok. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora mga juwang sa mailo apaya ma Kisumu, Nairobi.
ka intere wuoth isekalo kamoro mondik ni ahero. Bende isepenjori gimomiyo ochak kanyo ni ahero. Mana ka pile chieng' Tich ariyo, jumani ka tich ariyo, chenro mar ng'iyo gwenge reporter mar Millicent Adhiambo nolimo gweng' ma Ahero kendo okelonwa nonro mar eyo machal kama. Ramogi Ajuang, enti chario manyien kendo arwakini machiegni e tielo machielo e chendo ni mar ng'e gwengewa. Kala papala mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, kama wuok e sub county ma Seme, Ofuyo, ma odhi Opiyo e gweng' kata center kata chiro ma iluongo ni Ahero, mayudore e apaya ma Kisumu Nairobi. Machiegni mondo koro wanona nena kaka nying mar center kata chiro kata gweng' ma Ahero ne obiro. Mana kaka pile, wacho kod paro mopogore ma jogweng' lieko kotenore kod nono mar nying ma Ahero. Ahero ne era nitie. Jodongo ne yuoro ne akobura, okana, awasi, ni nyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. E kama ni pore wach. Ka in gi wach moro idhako matin to kaka itimo tami tidhir jodongo kanyo. Nikech kanye mane giyudore. Ema nomiyo chaka echwani ni Ahero nikech norwako dhoot moro amora. Ahero en kama nomiyo mane nyiri gore, en kama ber. Ahero miyo. Nyithindo nitie kata sani kidonjo boma ka, nyithindo nitie. Ni ariyo tidhi. To nonge yuen tich ng'eny. Iyudo ka mine kochogo kindo gitiyo mang'eny kabisa. Tena Ahero nen kama ji oherore ma kata en ng'ama ikia to kosebiro miya tich sema na kawe to sema na chako tich. Kata kwa dhi kode puothe mag mchele kata wan mana e chiro ka to ji riwore ma kata ng'ama ikia to kosebiro mokwayi gimoro to biro yudo ayuda nikech ibiro mana rwake to chako mana tich. Tich ne ng'eny momiyo ni wacho na Ahero ka en Ahero maonge yweyo. Ji ne herore ka kikalo nyaka miya ng'ataro michele tidhi Kisumo. Kia Kisumo kidhi Awasi kidhi Lang'o nyaka mi mchele. Ng'ato ne nyalo biro gi gire moro nikech ong'e ni ka obiro godo to dhiro ka joma obendo biro budho nitie ka mondo nyiew. Mane mano miyo ji obiro ma obedo ni en Ahero. Ahero mchele. Koro wach ni nyingno mondo keti. Ahero mchele koro Ahero miyo chakra Ahero mchele. Bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' oselieko ewi gino mademi chak gweng'ni kata chironi kata sentani ni Ahero. We koro wawinjane na thoro wach koteno kod kuku mayango adier ewi kaka nying mar center kata chiro kata gweng' ma Ahero nobiro kowuok kuom jodongo mane nitie kane chiro ni kata kane Ahero ne chakore. Ne ok luonge ni Ahero, to Ahero ne nitiere uchiro moro Lokatura kocha but ka police kama ogere ka police no e kama ne nitie chiro mani luongo ni Ahero. Kana tedo ka eri to dawa gi kwarwa ne nyisa ni chiro makoro ji nitiere ni ok ne entiere ka ne nitiere Lokatura ka police ne giluongo no konyo welo. Kore mane gigole konyo welo ka giduoge loka koni ka gidwa ni mondo giyawe maduong' mane gikele koni kane gibet piny jodongo madongo ne gineno ni mondo gichak chiro no ni Ahero nikech ne gineno ka ji ohere en chiro ma ji ohero ma jodongo donje mine donje ji ane oko kon gi koni emane koro gichako neno ni mondo giluongi chiro ni Ahero. Kano yawre maduong' koro chako yawre maduong' mane nitiere otho moro kanyo endo ema koro nochiel karo tho ne makoro ji ne betiega ema koro nochak luonge godo ni Ahero Ahero. Koro ji ne bira ji nyaka loka nyaka karachuonyo ne ji dhi adhiya to ka ng'ato nigi bel kata ng'ato nigi tong' mane michoko to ne ok juogi. Koro nochopo kama jo council oneno, jo council nodonje iye makoro jo council ochako juok ma pesa mane gijuogo ne ok ng'eny ne siling ne en gima inyalo juog siling ijuogi simon mane pesa mane ijuoge i Ahero. Koro ji nochako bira kamano ma Ahero bedo maduong' ma Ahero yawre ma county council ochako neno ni koro gichak gero dukni. Koro dukni nochako bete i Ahero ma dukni noger ma joma ne chalo jem boy ne gin gi dukni gi mag dukni gi goeko po nitiere nyaka sani. Nyinge mar Ahero onge yweyo ni nying donjo machiegni ahinya e higa mar 80 gini. Iwinjo kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jaka no mulo ka pi bosechopo e bwo mesa.
Nyoma ko doji ni pi owuok modhi nyaka Mombasa nyaka Nairobi kuma ne pi poko neke ta ahero kae manonge ni pi ketho. Koro umba ahero selandre nikech nyando gi pi to molo river nyando ni ko aka nyaka mbaka piny ohinyowa kabisa. Ahero ni kama miyo ma pesa nitie sana sana mokwongo ahinya wan gi michele. To michele ni nigi pesa makisikeyo titero chendi erige board kami pime idhi duogi pesa maduong' ka polo nyithindo be nitie. To bende ahero osenyuolo dongruoge ma jodak kata johala nyalo kwano nyaka ne ochakre. Ahero ne onge udi to sani nitie udi mag ute mag grofa nyalo yudo ahero mago ne waonge go ahero ka. Ahero ka gi ute mane wan go machon ne gin ute mag lo. Aneno ka ahero senyuolonwa chiro. Ahero senyuolonwa ka polis tinde wan gi polis gi court. Waneno ka sikunde wa gidongo. Sano genwa interchange en gi flyover malo. Chon kana nyuola na edo kala yone na chiel ka. Sani ko wan gi ora ariyo kocha gi koni. Mago development manika. Wan gi tire street lights. Liel makata stimolal. To podoliel stimolal lakini ento podoliel en gi soli wi. Sani nitie kama iluongo ni Kaboye Estate en kama duong' ahinya. Maembe ni kane onge nyabende mane ni ka. Sani koro en maembe ni manyaka ponge sani ni ka ponge adi ariyo mag masin mag michele marego michele. Dongruok ma osenyuolo to da ok ane ka nitiere nikech kata jowa manyodhi gi jotendwa gi ok ane dongruok onge siwej opong' gik moko richo ka. Ei dongruoge ma johala kod jodak mahero kwano rem mage magin godo magigombo ni ochwalnegi e alworani mondo ahero omed dongore oting're malo kaka bombe mamoko. Remo wano kaka jo ahero sana sana wadwaro stage maduong' mondo obed ka kama buses inyalo idhe kama wanyalo use. Gima hinyowa ahero ka en ndara mokwongo. Ndara moa ahero stage kadhi Miwani. Odiyore ka grado biro pae to medo diye. Koro loche wuok ka kadhi kamoro ni Kakeda. Ndara ni tin ajali timore. Nwagombo mondo mi joga extend matin mondo at least ng'i kaka mtu nyalo gwenyore kichiloche luwo ka trende luwo ka to yo thin gi jo apiko onego nyithiwa jo apiko gi. Ahero ka eri waneno ka karwa mar chiro ni ok ober ahinya. Chichwa ni ok ler. Wan gi chiro maduong' maber maombe lach lakini chichwa ni ok ler. Koro wagombo ni mondo sirikal ong'inwa yor chiro chichwa ni mondo bed maler nikech mtaro waonge go maber manyalo konwa yugi maber ok waywe muya maber ya ero kata ere kama ombe duong'. Eka chiel chon ni irito gi ng'ata chiel to sani endi irite gi ji aboro. Koro nekech winyo mchele ma oko cha nego wa kabisa. Mchele ma Pakistan onego wa kabisa. Kose donjo to mchendwa ni dok chien. Koro mane ma wadwa ni mondo sirikal obi mondo wuothnwa alwora mondo gine sida ma wantiere go gire ma wantiere go kuom gik mwaloso to kwanyal yudo pesa gi e yo mowinjore. Kwayo mwakwayo wadwa ni sirikal ong'i ane ka nyalo tieko wach pi mahinyowa ni. Ka ginyalo geronwa koro soen to dibed maber mondo control pi mar nyando mondo ji odag maber. To ok ochal town nikech ute mag mabati gi ema ne wakwayo ni mondo giloknwa sura mar ahero lokre town like koka Katito Gawase nikech koro Katito Gawase dwa buok ochalo ka gima en ema nokwongo chakore ne ahero nochakore before ka gin pod ne gichakore. Nyakoromogi ajwang' mana kamano gi kanyo machopo godo e giko matielo makawuono e chendo ni mar ng'egwengewa. Koro ing'eyo ni hera bende nyalo miyo kamoro chaki madongi manyaka sani wayudo ni gweng' senta kata chiro mahero ne osekete rang'iny mar bedo boma. Kikidhi mabor medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi mondo mi juma manyien kwaromo kendo to akel ni nonro mar gweng' ma isegombo winjo onyalo bedo gweng'i miae kata kamoro ma bende isekalo tisepenjori ni ang'o momiyo ne inyalo chak kanyo kata gweng'no gi nyingno ero. Oriti masani nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma.
Nondo motim giriruok makedo giedhe amero ji nakada yango ni tiyo giedhe amero ji odok chien kaya tamala paga 2.2 e higa mag 2017 nyaka tamala paga 7.5 e higa mag 2022. Kata kamano kwan jogo matiyo gi cocaine kod heroin to medre kind jogo mantiere kod higni 16 kod 20. Nondo no yango ni nyithindo ma jo higni 6 mako katiyo gi ndawa. Moko kuom nyithindogo ma jo higni 7 tiyo gi kongo, kama kuom nyithindo ma jo higni 8 tiyo gi njaga. Kathoth jogo matiyo gi cocaine kod heroin ne kind higni 18 gi 20. Nakado yango ni kongo emi tiyo godo marache pacho Ramogi kanyato gi jogo mane kind higni 15 nyaka 65. It has taken a decisive action to ensure the safety and compliance of alcohol production in Kenya by issuing the 25 directives to enforce compliance as we look forward in the 5 years to share, as we look forward in the implementation of the plan in the next 5 years. We also look forward to the beautiful, wonderful results and achievements that will be shared after the strategic plan is implemented, and we look forward to be proud of the results that will be achieved therein. This war can be won, and it will take all of us Kenyans putting our efforts together. The idea of blaming this or that would not help that much. At this moment, we need everybody's efforts, and Nakada has a listening ear. Jogo makedo na tero ma Uganda uchoyo gi kalure kod medruok e yorok mag lowo to ahinya majuko mond liete kaunti ya Migori kakoro gidwaro mondo me piny owacho keto kenge mag tieko yorok mag lowo ma osekelo lale kind oganda. Kane giwuoro mar puonjo oganda yore mag tieko yorok mag lowo kod yo mar manyo ratiro mag lowo, romo manolos gi riwruok mar Civil Society Organization CSO Network, jokanyogo makedo e ratiro mag oganda kotene kod jatatije mar riwruok mar CSO Network Betty Okero wacho ni cases mag lowo ma ilaro osedhi malo e kaunti ya Migori. Okero wacho ni thoth jogo ma imayo lowo gin mond liete kaunti ya Migori. Koro kasedhi kaland gi barua no to adhi apimo ne land register ne an ose retire koro ng'isa ni tang'ane na barua no ne an ge basa kamata tango ne kamato kaka tango ne ni tugolo okaw kalam ya goge koni to gogo x kama to dire box to ng'isa ni wuogo ko kiki chaki duoga kiduogo fisa kata bromaki koro nyaka kawuona setemo luwo lobini to tama to thoth ji mahinyore en mond liete to kata mine. Inyalo yudo ni kata nyiri modong' e dala nikech ni gin nyiri kende yudo ka ji ketho ratichgi. So wabiro kae kuom timo gik moko adek. Mokwongo wapuonjo ji. Mar ariyo wadwa ng'e ni chandruok ma jogo nitiere godo en ang'o. Mar adek watudo gi serikal mondo wach ma gintiere godo no obed ni okwawe kae ka ji oseyuak to waluwo bang' gino mondo wane kaka ginyalo yudo ratichgi. To mar ang'wen wadwa bedo piny gi jok maluongo ni duty bearers mondo wapimne gi chandruok ma mine luwo mondo wane kaka inyalo lok gima dhi nyime e gweng'. Gima wasefwenyo kuom ndalo ma wasebedo kwa tiyo higni 10 en ni achiel kuom gik ma wayudo kuom japiny ma kawaida en ni ji mang'eny kamoro pod ok ong'eyo okenge monego kaw mondo mi oyud ratiro gi kuond monego dhiye mar mondo mi oyud. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see it's the new nice and lovely lemon extract body lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usi mix.
New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. Variety mineno mapedo niendi en all throughout the year. To kendo wanyalo demonstrate bana kama wantieni. Dunge mago chiek wanyalo pono sani. To kwase pono gi to magi will be ready in 3 weeks time. To magi mafua from the same tree. Gima nyaka ngato kuong chak go en kodhi golo kanyi to chal nade. Gigi be ok tem dichiel maduong' ni chaka large scale, no. Chaka matin ti dongo mos. Demand mar machunga kawuono e chiro ni malo molo any other fruit. Kocha Harambee Stars